Anyuola moro e gweng' ma Kisauni Mombasa ywago ratich nyathigi ma jahigni 5 mikoni nowito ngimane bang' lwar kowuok e orofa mar 3 e ot moro moting'o madrasa ma gipuonjore. Anyuolano koni nyathigino chal ni ne imiyo kum gi japuonj madrasa e yor lorone malo wi od gorofano bang' biro e skul modeko. Kama bang'e wacho ni nyathino ne otemo chikore kotemo pondo. Obila osechako timo nonro e masirano kendo osedayo dho ji 7 mochung' ne madrasa mar yango adier ewi tho ma nyathino, ma bende ikoni ne oiki aruya kapok ochiw ler ne obila. Nataka haki ya huyu mjukuu wangu ipatikane ili kesho mtoto wa mwenzangu ama jirani ama nini accident isitokee kama hiyo. Manake mtoto mdogo kuwasomesha katika sakafu kama hiyo, gorofa ya 3 nini, hiyo ni not possible. Kwa sababu mtoto na mtoto hata kama unamtia punishment huwezi kumweka peke yake, hiyo sheria hakuna. Basi nikamwacha tu hapo, mimi nikatoka nikarudi zangu nyumbani kama ka dakika 10 15 hivi, tuktuk yapita, tuaitwa hapa, ambao Khairuni ameanguka. Sasa tukitoka tukienda hospitali mtoto ashafariki. Sasa sikuelewa huko alianguka vipi, yao ni vipi yani. Funzo alikuwa hapo akaniambia huyu alikuwa amepatiwa kama punishment, amefungiwa juu ya sakafu. Baada ya kupanda huko juu kuangalia hiyo sakafu, yani ni mahali ambapo yani huwezi kumpunish mtoto wa miaka 5, yani ni very risky. Katika kushuka chini break kuangalia hawa watoto wengine walikokuwa wame break. Maana mtoto mwenyewe asemekana alikuja kuchelewa, akaletwa na mzazi wake, akasema mtoto hataki kuja madrasa, kwa hivyo apewe punishment. Huyu mwalimu ndo akamchukua akamweka kwenye stair, akishuka chini kuangalia hao wanatoka break. Hata 10 minutes haijafika mtoto kamepanda juu kabisa akajirusha kwenye gorofa.